Ageno kanyo ni intiere makare kama murama intiere ageno kanyo ni rio makare do chieng ni makawuono mabene ni kanyo chieng tich adek mano tarik 22 dwe mar ang'wen igani mar 2026 en kanyo dakika 6 mano toka saa 5 mar okinyi ka mae en wang jowi mari mar Kala TV kendo wane cheno no eko mar chuny wach mabende wang'iyo kanyo moko kuom kaka piny ringo gi pacho kaeri gi sari aka utro ni makende mar wakikeno ni machiegni kama murama intiere do chieng ni makawuono mondo mi watare kodi chenro ni kama tai enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam ageno kanyo ni in makare ageno kanyo ni chio makare kamine no wagodo counties wa Makaluo Homa Bay Kisumu County Migori County Siaya County wengo mag Seme Kobewa wengo ikomo pogore manyalo biro ni no wagodo de chieng ni makawuono gi sechigeki ageno kanyo ni intiere makare en tulo makende makawa marwaki kendo ni machiegni matai chenro ni enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam wiki kwil kanyo ni nyalo yudo wachiel kachiel kokalo mbui marwa mopogore mano minyalo yudo chenro wa pile ka pile kokalo kanyo mbui marwa mar Facebook iluo kanyo Kala TV Live Kala TV Live inyalo follow kanyo kendi like kachiel kodaka mbui marwa mar YouTube mano mar Kala TV mano mar X bene Kala TV jogo mabendo ero kanyo TikTok iyudo wakanyo Kala TV mano mbui marwa mar TikTok inyalo yudo wakunego eko kama bende luwe chenro wa mopogore kochakore okinyi nyaka podho chienga kendo pile ka pile kik chenro mora bai inyalo luwa achiel kachiel ne wachako okinyi makawuono gi chenro eko mar sulwe mokinyi mabende ne osetimore kanyo okinyi makawuono kata kamano gi seche gieki wan kanyo chenro eko mar chuny wach ba wadadhi gore nyaka ngorom kanyo sauchiel mar odiochieng makawuono lunga kanyo ni Nyasuba Nyanam matai chenro ni eki kaka pile kochakore kanyo chieng wuok tich nyaka chieng tich abich kawuono ni eki bende wadhi manang'iyo kanyo ni to ginang'o gini kata piny ringo machalo nade gi seche gi eki ginang'o gini masamoro osebedo katimore kor gwenge wa mopogore masamoro osechope itwa mago ma wang'eyo mana kaka nawacho ni kanyo do chieng'no manyoro waluwo ni weche gi eki kaka gitimore pile ka pile kendo mae kama iyude tiend weche gi eki kendo wafuodo nigi ka wanyisi kaka weche go eko ringo mago mamuli kachiel koda mago mamulowa e yore go mopogore do chieng'ni makawuono wadhi chako kanyo gi weche go eko ng'anyo ma bende no bag pacho kero do chieng'no manyoro kata kamano ng'anyo no eko ne okobedo kaka ng'anyo ma wasebedo ka waneno to na wacho ni kanyo do chieng'no manyoro ni adhiluwo ni kanyo ni to chalo nade do chieng'no manyoro ng'anyo manoluongi koda ka jotelo go eko ma bende koro to kwedo piny owacho ma pacho kaeri mano kama oting'o jotelo go manie United Opposition kachiel koda kamago ma bende ni mag Linda Mwananchi mayande osewacho ne oganda jopiny mondo mine wuog oko mondo mi obag ng'anyo e pacho ka ng'anyo makamano ne mano misundo godo piny owacho mar Kenya Kwanza motelie koda Laktar William Ruto man jatend piny Kenya mondo mi koro to duok chien kata oduon bech modhi ma bende no medore e pacho kaeri kaluwore koda ka ng'ikruok ma osebedo kaneno piny owacho yande ne olero kanyo ni bech modhi ne omedore kaluwore koda ka lweny ma osebedo kadhi nyime mano e kind piny Iran kachiel koda ka piny USA lweny ma bende koro to nyaka sani pok gichopo to e winjruok mar tieko lweny makamano twaka pod dhi nyime kata kamano wageno ni lweny no biro rumo machiegni mondo mi weche mag ohala e kind pinje kachiel koda ka chenro mopogore koda kamago mag modhi odoge wang'e kata kamano jotlogo eko manie kweth ma kwedo piny owacho to yande oramo kanyo ni ng'anyo no ni bech modhi okomakore yo mora koda ka lweny ma osebedo kadhi nyime pinje go eko mag Middle East to en mano mabende kuto no biro kaluwore koda ka weche go eko mag mibadhi makagi kacha gino momiyo ne giluongo ng'anyo odiochieng'no manyoro ka lero ni kanyo ka ng'anyo no ne chalo eni kuonde mang'eny ne waneno kanyo ka counties wa mopogore kata bombe mopogore ma bende osebedo ka oluong ng'anyo to bago ga ng'anyo ne nigi kwe chenro ne dhi makare mano kochakore Kisumu kaeri weche mag ohala ne dhi makare kodhi e county no eko ma Homa Bay kidhi Migori kidhi kanyo county no ero ma Siaya kocha there was nothing like ng'anyo mane waneno e odiochieng'no manyoro ka otimore kuonde makamano same to counties mamoko bende ne okwaneno chenro go mag ng'anyo mak mana ni county no ma Nairobi ema oganda makidang just few people very few people
emano wuok oko mar ne bago ng'anyo makamano, kama bende bechego eko mag arita kwe no keti matek matamatie bomano ma Nairobi. Mano kochakore chaka gokinyi, wechego mag arita kwe no ridi, kendo obila ne okwor e bomano ma Nairobi mar neno kanyo ni girido wechego mag arita kwe, kendo gigeng'o ne ng'anyo moro amora mane nyalo bedo odiochieng'no manyoro. Kata kamano, obila ne omako kanyo ji maromo 11 ma bende no maki mano kotenore koda ka ng'anyo makamano. Jogo ma bende koro no bago ng'anyo chuny bomano eko ma Nairobi ne omakgi kendo no tergi e station obila. Ne weche kobedo mayot, maybe wang'ia ni to ne chalo nade odiochieng'no manyoro bomano eko ma Nairobi ma bende mano bage ng'anyo makamano kende. Wadang'io kanyo ni to ne chalo nade odiochieng'no manyoro bomano ma Nairobi. Mondide moko kuom kaka ne jopiny owuok oko, just very few people. The turnout was yani ne tin kabisa. Joma thoth ne ok owuok oko, kata maybe ne ok oikore, or maybe ji noluor, or maybe ok wanyal ng'eyo nang'o mano timore, but maybe mobilization ne ok obedo maber and all that, but kwan joma nowuok oko tin kabisa. Just very few people mano wuok oko ne ng'anyo makamano. Ma ere kare chale bomano ma Nairobi odiochieng'no manyoro. We are here to speak for a better Kenya. Why are they arresting us? Kuligavya maisha imekuwa ngumu kama wa Kenya. Sisi tunasema tu hivi. As simple as that. Teremusha mafuta. Kila kitu itafani itateremuka. They don't pay for fuels. Hao wanaendanga wanaekewa full tank, sawa? Sisi hapa tunahangaika tunajaza mafuta. Lakini hao kuwekewa tu. Kata kamano mane kane chale bomano ma Nairobi rako bilane rakore gi vijende go manu wuok oko kane gi bago ng'anyo kotenore koda ka medruok mar nengo modhi e pacho kaeri. Kata kamano jotelo ma bende koro to kwedo manie kweth makwedo piny owacho, the opposition leaders ma bende yande ne oluongo ng'anyo makamano, ne ok waneno gi kamoro amora. Nyaka sani bende onge kuma gisewuok oko giwuoyo kata giloso kotenore koda ng'anyo makamano. Yani onge ng'ama ose claim responsibility of ng'anyo no manyoro ni wane mane wachane kama kala no bedo nade. Koro kwa ng'eyo gima timore kata mano wagedo ni maybe they will talk being ni gine mane giluongo ng'anyo makamano. Kata kamano ne ok waneno gi ka giwuok oko, onge kamoro amora mane waneno jotelo go kowuok oko, onge kamoro amora mane waneno jotelo mag Linda Mwananchi, onge jatelo moro amora mane owuok oko e ng'anyo no. Mana just few jopiny mineno komaki kanyo go mane owuok oko ne ng'anyo makamano. To bende ne mane bomano ma Nairobi kende ma bende no rumo chon kaluwore gi ni maybe no ken gino ero ma bende koro to ne maybe oket maber, or I don't know how to say it, but e kuonde mamoko e bombe ma moko e pacho kaeri, gwenge mamoko duto ne ok waneno wechego eko mag ng'anyo kaka ne ipare kata kaka ne opange mondo mi ne obedi. So mano e kaka ne chalo odiochieng'no manyoro. Kaporo wantiere mane wechego eko mag siasa kaka ringo e pacho kaeri, kweth mag Linda Mwananchi mago gin kweth mobalo koda ka duono buch siasa mar ODM motelie koda ka migosi Edwin Sifuna ma bende ne en jagoro mar ODM kendo senator e kaunti no ma Nairobi, kaachiel koda ka migosi Babu Owino ma bende en jaod burano ma Embakasi East, migosi James Orengo ma bende en governor e kaunti no ma Siaya, migosi Godfrey Ososi ma bende en senator e kaunti no ma Vihiga, kaachiel koda ka jotelo mamoko ma bende kuro to sire chano mar timo limbe margi mano e juma ma wantiere ni eki tarik 26 madhi bedo kanyo chieng' Sunday e kaunti ni ma Kisumu. Linda Mwananchi koro to bago romo margi madhi bedo tarik 26 mano e kaunti ni ma Kisumu, kaka ne gisewacho chien kanyo ni ka giwuok Nakuru, e kaunti mag Nakuru mancha gine gilimbe margi mano weekend mokalo, kendo ne waneno kanyo ka romo no ne obedo mano man gi kwe, kendo gana ne wuok oko mar romo negi. En romo no eko mano ok wawinjo tungni moro amora ni otimore kama kata kamano this time en romo no mar Linda Mwananchi ma gisebedo ka gitimo e kuonde mopogore
mopogore opogore pacho kaeri ka koro to wageno kanyo ni Sunday romo makamano dhi timore e kaunti ni ma Kisumu. Jo Kisumu kang'eyo kaka dhi chalo ka urwako kweth mag Linda Mwananchi. Nyocha waseneno kanyo ka jotelo mopogore opogore nosewuok oko kendo osewacho ni orwaki kweth duto mag siasa mar limo kamoro amora ma gidwaro e pacho kaeri. No migosi Raymond Omolo laktar Raymond Omolo mabende en jagoro mongirore mano e tend migawno mar arita kwe yaneno wacho kanyo ni kwe kende gima koro tidware kaunti ni ma Kisumu kaluwore gi chochni mar arita kwe ma osebedo kaneno. Laktar Raymond Omolo moro singo kanyo ni gibiro tiyo kanyakla koda ka jo bodaboda jogo duto mane sekta no mar bodaboda kachiel koda ka sectors mamoko mano ni chenro mag arita kwe obedo. Miyo wageno kanyo neno chenro mag arita kwe mondo miyo bedie wang'e e kindeno mabende koro to romono mar jolinda Mwananchi dhi timore e kaunti ni ma Kisumu. Romono makamano koro to landi ndi bedo e kanyo miluongo ni Kawuor Grounds Kawash Elgons. Kawuor Grounds Kawash Elgons e maromo makamano dhi bede mano chieng' Jumapil e kaunti ni eki ma Kisumu. Jolinda Mwananchi obagoromo margi e kaunti ni ma Kisumu. Gimamiyo kata gima kelo romo mar Linda Mwananchi e kaunti ni ma Kisumu bedo mano ma samoro inyalo wuoye kata inyalo dwar mondo mi weche mag arita kwe oridi moloyo kaka osebedo katimore en kaluwore gi mago moseneno katimore kinde machien. Yande ne waneno kanyo ka mane jolinda Mwananchi chano romo margi kaka mega ne nomonjgi moko kuom jotelo go eko ne omonji mutie monjo manotimore mano e airport ma Kisumu 1 2 3 wasebedo ka waneno nitiere jal mano wito ngimane kotendo koda karomo ne kod en ng'ama ne ya Kisumu kaeri mano wito ngimane kotendo koda karomo no mar Linda Mwananchi. At the same time waneno kanyo ka migosi Godfrey Ososi mabende en jakanyo mar Linda Mwananchi yande ne omonji e bomani ma Kisumu. Omiyo adiera makende en ni weche mag arita kwe koro to nyaka piny owacho ma kwayo makoro wagolo ni piny owacho nyaka koro to wuog oko mar noni orido malich mokalo wechego mag arita kwe to enye kaunti ni ma Kisumu e sechego ma jolinda Mwananchi dhi timo limbe margi e kaunti ni ma Kisumu nikech waseneno pattern mar wechego eko mag njore kachiel koda katungni koda tulo moko ma waseneno kosebedo kawuok kanyo gi monje mi osebedi ka itimo. The latest monj man jotim ne migosi Godfrey Ososi mane e bomani eki ma Kisumu. Omiyo sama jolinda Mwananchi koro to dhi biro romo margi magi chano bago e kaunti ni ma Kisumu kata bomani ma Kisumu gima wakwayo en mana kwe makende ma mondo mi obedi. And at the same time in kaka japiny ket kwe because jotelo gi eki inyalo po kaka uono you don't support jatelo to kinyi yudo kaeto to ng'ama no nyisi ni koro kod wacha ema koro tiyo godo kanyakla. So siasa en gima wilore en gima lokore siasa en season. Omiyo wanyaka watem wabed jogo eko ma koro to nyalo kelo kwe kidwa wabegi. Omiyo gana jo Kisumu kwe kende ma wakwayo ni seche maromo makamano dhi bedo waket kwe kaka oganda go eko ma jo Kisumu. Mano e gino maduong' ma wanyalo wacho kanyo ni kwe kende chieng' Jumapil mondo miromo makamano obedo makare kata obedo ni samoro ki support jolinda Mwananchi support Linda Ground kata support piny owacho mar UDA kata support samoro be ki support all but sama kweth ni obiro gin gi supporters gi ichiko ne gi mana iti to waketuru kwe makende. Mane gino ma wakwayo kende ni kwe makende mondo mi obedi. Seche nogo bende do chieng'no manyoro ne waneno kanyo ka jatend migao mar arita maiye mano migosi Kipchumba Murkomen ne ochopo kanyo e nyimo od bura mamalo kama bende ni dayo dhoge kotenore koda ka wechego eko mag arita kwe ma osebedo kaneno e pacho kaeri kata chochni mag arita kwe ma osebedo kaneno e pacho kaeri. Migosi Murkomen owacho weche moko magombo kanyo ni mondo mi maybe walose mana matin. Mokwongo nowacho kanyo ni ji 14 kuom ji 17 mabende pichano mar CCTV yande ne omako kane omonjo kanyo migosi Godfrey Ososi baro seneta ma Vihiga County ni ma Kisumu koro to ne oseringo modhi e pinje maoko kendo gionge pacho kaeri. Mano kani penje gimomiyo no mak mana ji 3 kende. Kani neno pichano mar CCTV no golo ka joma ne otimo monj kamano kata joma no omonjo magawano ne ging'eny kata kamano ji 3 mancha waneno kanyo kane omaki koda obila ka bende kane penjono koro to sebedo kachano jopiny ni why only the 3 ka kweth chanen mar group maduong' ne gin joma ng'eny joma moko ni kanye kata kamano nawacho ni ji 14 noringo molale pinje maoko
kendo piny Kenya tiyo matek mokalo mar neno ni koro to omakgi kendo ibiro chopgi e nyim doho ka idonjonegi koda ka monj makamano kendo ikawonegi ondamo mowinjore mar chik. We just hope ni jatelo wacho adiera makende ngini maybe ne luoro nyalo bedo kane gisetimo gima ne ginyalo ringo. Justice gima koro to idwaro koda ka jopiny. Seche nogo bende wechego eko mag gun gi hooliganism mosebedo kadhi nyime pacho kaeri, Migosi Kipchumba Murkomen koro to nolero ni magi gin gigo ma osebedi ka itimo koda ka josiasa o accuse josiasa mang'eny though no koluongo nyinge ja siasa moro amora specifically, but otudo weche makamagi koda ka timbe koda ka jo siasa pacho kaeri ma osebedo ka nigi goons gi are protecting these goons and all this. Okatamra nikech mano wach mosebedi ka iwacho kinde ka kinde kendo wasebedo ka waneno ka kinde ka kinde wacho kanyo ni goons ma itiyo godo kata jogo mosebedo ka timo monj kweth mosebedo ka bago weche timbe ko mag njore pacho kaeri monjo ji kinde rally ma ka ji odhi kama kama to gima kama timore gin gik mosebedo kwa nene pacho kaeri en gigo ma itudo gi koda josiasa. Yes, itudo gi koda ka josiasa wacho ni piny owacho onge e tudruok moro amora. Lakini penjo na maduong' mana nyalo gombo penjo Migosi Kipchumba Murkomen en ni dako osekao ondamo mowinjore mar chik na josiasa inagi because en gi ratiro. Ananyalo bedo gi ratiro ananyalo bedo gi maybe gi paro kata anyalo bedo nanyalo wacho anyalo bedo gi raticha mar wacho ni gigi nyalo bedo samoro josiasa moro kang'eyo matut, but en kaka jatelo mochung' ne weche go eko mag arita kwe e pacho kaeri nyiso ni teni migawo mare osetimo manyalore kendo ng'eyo joma samoro itudo koda ka 1 2 3 mosebedo kadhi nyime pacho kaeri e weche go eko mag insecurity. Penjo na maduong' en ni ang'a osemone wuok oko kaka jatelo no eko wadwa neno action ok maybe wuoya miyo jotendwa onego beni koro to wuok oko mar ni kanitiere kaka ging'eyo jotelo ma itudo koda ka weche makamago to megi gikawnegi ondamo mowinjore mar chika. So mago moko kuom weche go eko mabende dhi nyime e pacho kaeri. En wach mabende neno ka oganda mathoth ne otemo lose e mbui mopogore opogore ka gigolo pachgi kaluwore koda kaka jatelo no ne obedo ka loso. Ka ing'iyo kanyo boke ma kawuono mar The Standard ne otemo wacho kanyo ni nitiere kaka blame game moro otemo hepo adiera mantiere wi weche gieki. Otugo game moro tie samoro game moro manyalo biro di jatelo no eko koro to tugo ka ok odwa wuok ok ayanga mondo mi wach ni magi kao steps mowinjore mondo mi one ni maybe oket kwe kachiel koda ka order e pacho kaeri. So mano ni kanyo ne waneno dichiegno manyoro ka jatelo no ochopo kanyo nyimo od bura no eko mar ne duoko penjo. Bende kaporo wantiere weche go mag siasa en duono buch siasa mar ODM koro to wuok oko kendo gikwedo malich mokalo weche go ma osebedo ka fuongore pacho kaeri nitiere ka ODM koro to rumo ni ODM power rumo negi teko koro to rumo ne duono buch siasa mar ODM koro to wacho kanyo ni pod gitegno mago weche go mando wache gi jotelo mag ODM kamoting'o ogai margi Migosi Oburu Oginga ma en senator e county no ma Siaya wacho kanyo ni ODM koro kotegno kendo gidhi medo chung motegno kendo duono buch siasa mar ODM onge chochni moro amora madhi e nyime gin masawa gin tiere motegno kabisa. Okang'eyo ni be neno ka gin motegno mano nyalo bedo pachi kanyo nyalo chwalonwa oteni machuok kokalo mbui marwa mar Facebook mar Color TV Live. Maybe ka mineno ka ODM otegno dieri kaluwore kama wachomo sani gi kama wadhiye wachomo kanyo 2027 maybe nyalo nyisa pachi kanyo mano nitiere kanyo. Weche go mamoko bende en ni Laktar William Ruto ker ma pacho kaeri nitiere ka sani koro to ywak malich mokalo ne jo Kenya ni osebedo ka tiyo koda ka mbui mopogore opogore e wacho weche go eko mag miriambo e wi piny owacho. Ni jo Kenya nitiere kaka kwach weche go eko ma adiera mano kokalo kuom mbui mopogore opogore pacho kaeri e wi piny owacho mare mar Kenya Kwanza. Omiyo okwayo jo Kenya ni gimoro amora miromo godo e mbui samoro ok gin adiera nyalo bedo ni samoro gin weche go eko mag miriambo ma samoro jomoko mabende koro to kwedo piny owacho kachiel kod ka oganda jo Kenya mathoth osebedo ka kalo kaneno kata osebedo ka romo godo kokalo kuom mbui. The information miyudo samoro kokalo kuom mbui ni moko kuom information gi ok gin adiera. Mano is very true ni some of the information ma samoro waromo godo e mbui moko ok gin adiera to bende moko nyalo bedo ni gin adiera. So maybe samoro in be kaka japiny
inyalo ng'iyo ni to information maromo goni kata wach masama trend kata wach mawachore kamani bende en wach no ero makoro to en koda gadiera moramora iye. So mage weche maringo e pacho ka rie weche goeko mag siasa ka bende jotelo go manie dono buch siasa mar UDA bende waneno kanyo kane loso chieng'no manyoro bende koro to wuok oko kendo nomedo chunga koda ka jalup jatend piny owacho manongire Kithure Kindiki ma nitie kaka weche goeko koro to weche go mag siasa ka ing'iyo iwacho ni gwenge go mag Mount Kenya nitie kaka ngire Kithure Kindiki maybe is kind of losing it matin weche go mag siasa king'iyo kaka siasa ringo sani gwenge go mag Mount Kenya. Kata kamano moko kuom jotelo go mag UDA nochung' kode kendo pod oramo ni Kithure Kindiki jatelo ma bende koro to pod nigi mbi kendo nyalo deliver votes maber mano kochopo higa mar 2027. Mago weche go mag siasa ka ringo e pacho kaeri. Weche mamoko wach mabende sani koro to mako dho oganda kendo en wach mabende koro to jiwoe gi seche gi ekimoso ahinya jokanyo e sekta mar somo en okang' mabende nokawo koda ka piny owacho mar ne loro iluongo ni Kenya Institute Management KIM kuonde tiegruok mag KIM e pacho kaeri ka gitudo gi koda ka ne nitiere kaka ne gidhi koda ka taro mar chike ma pacho kaeri ma koro to gayo chenro go eko mag somo kata gayo chenro go eko mag kuonde tiegruok mopogore opogore. Piny owacho kokalo kuom duolo mochung' ne kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kaeri okawo thuolo mar loro kuonde tiegruok mag KIM Kenya Institute Management. Gima lich miwuoro en ni ma en gino makoro to dhi interfere kata dhi affect jopuonjre kata kachiel koda ka jogo manosetieko tiegruok margi malaro 100,000 from 2019. Giwacho ni jogo duto mano graduate from KIM kochakore higa mar 2019 nitiere kaka ne institutions go kosebedo ka koro to luore koda ka pend chike mapacho kaeri kata mago matayo kuonde tiegruok mapacho kaeri omiyo certificates gi koro to bedo invalid okopuodhi koda ka piny owacho mapacho kaeri. Kata kamano en wach mabende koro to pod dhi nyime twak pod dhi nyime jotelo kata tend kar tiegruok no ero mar KIM dhi nyime koda ka twak koda ka piny owacho mar no ni giketo weche wang'e. Kata kamano ma en wach mabende koro nokelo buok maduong' ne jogo manose graduate kachiel koda ka jogo mabende koro to pod ne dhi nyime koda ka tiegruok magi mago jopuonjre kendo nochuno jotelo mago jopuonjre mondo mi ne wuog oko mondo mi koro to olosi koda ka jopuonjre kendo giwach de demand kane gimedo mana jiwo jopuonjre ma pod dhi nyime koda ka sombgi ni kigibedi koda ka luoro mora mora kaluwore ni twaka koro to dhi nyime. Maire kaka ne giloso do chieng'no manyoro mano e county ni ma Kisumu. Longano Jijo John an japuonjre KIM kaendi Kisumu. Adwa kwayo jopuonjre duto mag KIM kamoro amora magintie across all our branches duto mondo wabed gi kwe nekech weche manitie mano wach kod TVETA moko kuom gi gin weche ma nyaka walu maber kabisa mondo wangi adiera margi, lakini wamor nekech our CEO osetemo kabisa kendo en in communication already gi sirikal kendo weche gi ibro los gi as soon as possible, but to our students we maintain calm kamoro amora ma wantie kik wabed gi koko ka weche gi pod iloso gi gibro miyo way forward. Aparo ni gintiere in gi partnership gi other institution mag samoro kaponi TVETA bro shikilia kama giwacho to KIM nyalo place us into other functional institutions. Koro nyithindo kik bed gi wasiwasi. Bradley Omondi, I'm a student here and we would like to confirm exactly what he has said. Yes. That this is a very, in fact this is a nice place and this school has been here for long. Yes. And we still need it to be here. So whatever situation that is on hand, we need it fixed as soon as possible so that the normal programs can go on. Mano e kaka ne chalo do chieng'no manyoro bende neno kanyo ka waloso twak marwa mar chenro marwa mag okinyi mar sulwe mokinyi twak mane ota koda ka jalendo marwa kata achiel kuom jofwambo magwa mano Justus Adoyo no bedo kanyo koda ka Migosi John Ojijo mabende en kanyo achiel kuom jatelo kata jotelo mag jopuonjre mabende koro to somo kata tiegore e kar tiegruok no ero mar KIM nomolo nyakalo nomole wang TV marwa
mar Kala TV odiochieng' ni makawuono wang' jowi marwa mar Kala TV okinyi makawuono kama bende notwak ka wacho moko kuom midhiero mabende koro to gineno kachielo koda ka jiwo jopuonjre wetene kachielo koda ka dwaro magin godo koda ka piny owacho kachielo koda ka 1 2 3 kane ineno twak marwa okinyi makawuono. Mano kaka chalo en wach mabende koro to I don't think ni maybe onamo makamano no kawe yono mowinjore maybe degi manyo yo machielo mabebi ni nyalo loso godo wechego eko moloyo ka koro idwa ketho ne ng'ato ma samoro no joma no graduate 2019 2020 2021 most of them gin jogo ma ni oko ka manyo tije ka gitiyo gi certificates go. Most of them gin joma samoro pok ondiki, most of them gin joma samoro ndiki kuonde moko kokidwa nyise ni course manotimo no and certificate neno koro to ok nyal konye to giseketho omenda mane gisomo godo kachiel koda ka sechegi mane gisomo godo. Koro en wach kanyo mabende wale mani maybe piny owacho kachiel koda ka tend kar tiegruok noero mar Kim otim winjruok makare mar neno ni ok gihinyo oganda jopiny, ok gihinyo jopuonjre mapende pod dhi nyime koda ka somo margi. Dakika kalo kanyo 30 koda chiel adhi e yweyo matin aduogo kanyo pod orango kanyo moko kuom wechego eko mabende koro to ringo e pacho kaeri ka wechegi kelo ni achiel kachiel mana kokalo wang' jowi mari mar Kala TV med mana kete kanyo inyalo yudo wa kendo inyalo chulo na kanyo ote mari machuok mano mbui marwa mar Facebook Kala TV Live kayudo thuolo dakika machuok aduogo kanyo adhi somo otego. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Mana kamano dakika osekalo kanyo 34 toka sa 5 mar onyango bang' yudo yweyo kanyo matin wadhi nyime kendo pod wadhi nyime gi chenro ni eki mar chuny wach kama tai pod en mana an Brenda Genyo Nyasuba nyanami yudo wakanya chiel kachiel e mbui marwa mar Facebook Kala TV Live, mano mar YouTube Kala TV, mano mar X Kala TV kachiel koda kamano mar TikTok Kala TV. Bende nyalo luwo wakanyo achiel kachiel mondo mi yudo kanyo chenro wa mapile ka pile mopogore opogore ma wakelo ni
odiochieng' kodiochieng' kochakore okinyi nyaka podho chieng' kaachiel koda ka wechego manyien matuch ka koda ka kocha ma bende ikelo ni kanyo koda ka jofwambo magwa ma bende tiyo matek malich mokalo mar neno ni yudo wechegi eki achiel kachiel kaka gidonjo. E wechego eko mag fuel gi sechegi eki wach mantiere ni koro to nitiere a new bill ma bende koro to ochopi e od bura mamalo ma dwaro ni mondo mi koro to bio neni piny owacho kata duolo mochung' ne rango nengo modhi e pacho kaeri EPRA o timo gino miluongo ni o review kata obed ni nyalo rango nengo modhi bang' ndalo 14 ka ndalo 14 o kaka 1 month kaka osebedi ka itime e ndalo machien. Maeri en paro ma bende koro to nochwal nyim od burano koda ka jaod bura marongo mano migosi Paul Abuor ma bende koro to dwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom duol mochung' ne rango nengo modhi e pacho kaeri oket chik manyien ma bende koro to biro neno ni nengo modhi irango kokalo ndalo 14 tok ndalo 14 ka ndalo 14 meaning after 14 days igolo nengo modhi manyien. After 14 days igolo nengo modhi manyien. Mano achiel kuom yorego koma bende jatlono koro to wacho ni nyalo konyo e duono kata duoko chien kata ng'iyo kaka ngima jo Kenya nyalo konyo jo Kenya kotendo koda ka nengo modhi ma bende koro to samoro nyalo bedo ni inyo oganda ma pacho kaeri nyaka ne med nengo modhi e pacho kaeri. So mano is a new bill ma bende koro to chopi e nyim od burano eko mamalo maybe ka ginyalo biro twake ka gikale ka kero yie mar keto sei mondo mi okete obed chik then bro chuno duolno eko mochung' ne rango nengo modhi e pacho kaeri EPRA mar neno kanyo ni tok ndalo 14 ka ndalo 14 gi review nengo modhi. Mano maybe I think ni maybe nyalo bedo paro maber kaluwore gi kaka samoro piny nyalo bedo ne ringo oko kanyo ka en paro maber ma samoro nyalo konyo jopiny kaluwore koda ka medruok mag nengo modhi kaluwore koda ka lweny ma bende dhi nyime and all that maybe onyalo bedo gino makare. Wechego eko mag somo ni wechego mag somo koro to luoro nitiere ni weche mag somo kidek bedo koda ka ng'ikruok mano e juma ma bende koro to dhi yawe skunde ne ondamo mar 2 e pacho kaeri. Kama eri en kaluwore koda ka riwruok mar jopuonj kata jopuonj e pacho kaeri ma bende koro to buogo mar dhi buono chenro gi mag puonjo kendo gibuogo mar dhi bago ng'anyo e pacho kaeri ka gikwedo achiel 2 3 moko ma bende koro to gisebedo ka gineno kabernegi. Juma mane wantiere ni eki na odiochieng' manyoro ne waneno kanyo ka jopuonj manie riwruok mar KUPPET koro to ne buogo mar biro jwang'o tijegi kendo bago ng'anyo mano juma manyien ma bende koro dhi yawe skunde e pacho kaeri ka gikwedo malich mokalo okumba mar thieth mar SHA ma bende koro to giwacho ni nyaka ne ketgi oko osebedo ka dhi kodgi maber kendo gisebedo ka koro to ok giyud thieth e yono mowinjore nyaka ne piny owacho dargi mano mar minet ka kelo gi mano mar SHA. Odiochieng'no manyoro bende koro to weche medo mana kethore malich mokalo ka jopuonj mag junior secondary schools jopuonj mag JSS bende koro to wuok oko bende koro to wacho ni gin bende juma manyien ok gibidhi nyime koda ka chenro mag puonjo kata gibiro bago ng'anyo e pacho kaeri. Gin bende gisundo piny owacho ka mokwongo giywago wechego eko mag SHA giywago wacho rach mar okumba mar thieth SHA ma giwacho ni ok osebedo ka dhi kodgi maber kendo gidwa ni piny owacho koro to wuog oko mar neno ni SHA nyalo tiyo negi e yono mowinjore. Mar ariyo jopuonj mag JSS ywak ni koro to gitin kendo namba gi nok gidwaro ni piny owacho mondo mi owuog oko mar neno ni ondik jopuonj modhuro mag JSS kendo ndigi e yono ma ongirore. Mago gin moko kuom ywagruok ma bende koro to gin godo ka giywak ni maybe chudo bende rach ok chulgi omenda mowinjore. Nitiere ka koro to jopuonjgo mag JSS wacho ni piny owacho kosebedo ka chulogi e yono mowinjore kendo gin bende koro to gibuogo ni kochopo juma ma idhi yawe skulni chenro mag somo samoro ok nyal dhi maber. Maeri kaka ne giloso odiochieng'no manyoro. We note that most watchmen and cleaners with no formal education earn better than these intern teachers who are graduates who trailed to get the best grades in education ladder. Furthermore, these intern teachers are overworked in their stations owing to the teacher shortage. The court has already pronounced that internship is illegal. So we want to tell them that they should be ready. They should be ready.
medical cover ambayo inafaa walimu. Hawa walimu wamechoka kutumia mitishamba. Hawa walimu wamechoka kutembelea waganga. Kwa sababu tukienda hospitali tunaitishwa pesa zaidi za kulipia. Tukiingia kwa mahospitali tunaambiwa network haifanyi kazi. We are saying confirm the 44,000 teachers, and on Monday we will down our tools and go to the streets. Secheno bende kaporo ntire wichego mag somo eni jagoro mungiro rete ni migawno mar somo mano migosi Julius Bitoko koro chopo enyim od bura noiko komiti mar od bura mochung'ne rango wechego eko mag somo e pacho kaeri kama bende idayo dhoge kotenore kod ka chenro mag somo e pacho ka wach ma jatelo no koro sewacho en kanyo ni gidhi neno ni gichwalo omenda maromo bilion 23.4 bilion 23.4 ne skunde mano kapok oyaw skunde juma manyien. So omenda makamano idhi chwala na skunde pacho kaeri omenda maromo bilion 23.4 mano wach mowachiko ka migosi Julius Bitok enyim od bura mochung'ne rango wechego eko mag somo kama jatelo no koro to idayo dhoge kotenore kod ka wechego eko mag somo e pacho kaeri kata olero kaka sekta no mar somo koro to chalo seche gima bende koro to idhi yaw skul ne ontam kata ondamo mar ariyo mano juma manyien. Jatelo no koro to yango ni piny owacho oseikore kendo omenda makamano koro to seket tenge bilion 23.4 ma bende koro to idhi chor ne skunde mano kochopo kanyo odiochieng'no makiny motelo ne chenro mar yaw skunde ne ondamo mar ariyo kata tam mar ariyo juma manyien. And inyalo paro kanyo ni kane iloro skunde ne tam mokwongo thoth skunde ne ywak kane nitiere kaka ne omenda koro to deko kendo iwacho ni skunde mathoth moso mag boarding ne ogolo nyithindo chon mondo mi odog pacho kaluwore kod kanoko mar chiemo and 1 2 3 challenges magisebedo ka giywago. Kata kamano wan kanyo gi geno ni maybe odiochieng'no makiny skunde ma pacho kaeri koro to dhi yudo omenda makamano ma bende biro neno ni chenro mag somo odhi makare e pacho kaeri. Mago e moko kuom gigo ma bende koro to dhi nyime pacho kaeri gi odiochieng'ne ma kawuono ka bende pod waluwo ni weche geke achiel kachiel mano kokalo counties wa makaluo county no ma Migori, Kisumu, Siaya, Homa Bay ni tang'o gini manyalo bedo ni timore kendo jofwambo marwa ni e ground ging'ionwa kanyo ni to chalo nade mano kamoting'o Collins Gor jafwambo marwa e county no ma Migori kama bende oting'o kanyo Justus Adoyo mano jafwambo marwa reporter marwa e county ni ma Kisumu kachiel kod ka Felogo Bliss reporter marwa e county ni ma Kisumu gitiyo matek kachiel kod ka reporter marwa ma Homa Bay county gitiyo matek mar neno ni to weche gi odonjo ni kaka piny chalo kaka piny ringo mago matimore kuonde ma intiere gin ang'o gini manyalo bedo ni timore bathi kanyo ma samoro into king'eyo to mana weche gi iyudo kachiel kiketo gi mane wang' jowi mar Kala TV ma bende inyalo yudo wa kanyo bende mbui marwa mopogore opogore mano mar Kala TV live Facebook, Kala TV YouTube, Kala TV X kachiel kod kamano mar TikTok Kala TV. Mer mana kete kaeri ibro yudo weche gi kachiel kod kama moko mathoth ma waluwo ni koro mokanyo sa 7 mar odiochieng' kachiel kod ka sa 10 mano kokelni gi yor weche manyien ma idhi kelni kanyo kod jafwambo marwa Joash Odhiambo Mitula mabende ni Dex Makocha kendo ikore malich mokalo mareno ni weche gi kichopo ni achiel kachiel bende kangoro mokanyo sa 1 mar otieno sa 3 mar otieno prodo weche manyien e yono ma adimba mana kaka gimolo e meso mar ka weche manyien ka ikelo ni kanyo koda jafwambo marwa Nelly Achieng' ne magi kachiel koda mamoko ibro yudo gi kaka gimedo timore kaka wamedo luwo nigi kaka gimedo bedo wadhi ng'iyo nigi kanyo kaka gitimore mago matuche kor gwenge mago matuche county somo pogoro pogore kachiel kod ka kunde mamoko ma beno luorowa wang'iyo nigi kanyo. Mana kamano gi dakika mosekalo go eko ema chopo e giko mar bedo kodi e chenro ni eki mar chuny wacha nyaka ne wachak kanyo. Nyinga en Brenda Genyo.